Nakura mo kijama yore kile machiro kinyi makawuono chenro en marupiny kendo kinyi makawuono mana kaka nasekoni wadhi bedo ka achiel ka watwa kendo wachiwo rapar ne mosenindo Papa Francis kendo en lit gi kuyo ne jokopere mantiere piny mangima kendo nyaka sani mwaloso e kinde mosebedo koket ringre oko mara St. Peter's Basilica jopiny mopogore kachiel koda ka jokopere kod jok mawuok e dinde mamoko bende maromo 2,500 osebedo kakalo bath ringre bang' saa ka saa e thuolo mar saa achiel mane kwan mosebedo kanyo kaka nyiso ne oganda mathoth osebedo kawuok oko te piny Kenya ka iparo Papa Francis e yo machal nade okinyi makawuono an gi thuolo mar bedo kae koda jogo mawuok e din mar kopere kendo adhi bedo kae ka watwa kodgi achiel kachiel wacho ni kawuono an gi jokopere wacho ni opere we glory kawuono nyakora mo jo an kori ka achiel kachiel kendo da mana twak ka en mana chiwo neno iwacho ni neno moko itimo ga otieno kapok oiki itimo kiny wan maro watime koni bang'e ntiere misa magala moro medhi bedo ke Bago Holy Family Basilica Nairobi kawuono koro Mosabich kendo mano bende ang jofombo antiere ok mar mondo miwaluni to machale mano en thuolo mondo chiwo neno nyakora mo jo an bende an gi neno to kaneno na pok achiwo ang ami welo thuolo mar mondo miyo moswa kae to bang'e ang wachako gi neno mabende odhi bedo kae ka wachiwo kata rapar marwa ngima mar Papa ahinya kinde manolimo Kenya higa mar 2010 kod 5 Ignario tok bedo e apis anadhi bedo kata yetu wako kinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwa mukeo nyaka Chisango tantiere kae kod wendo mokwongo manda mi thuolo mar mondo miyo omoswa okinyi makawuono mana mujibet mana mbele na karka an kod Gadek an ka kod William Deka mabende jalonyo weche mag tudruok totemo gik mopogore bende kanisa Injili kende moko som kamano oyaro kendo machiegni William kamana jaka yakwa oyawe gikora mo Jwan kaka isewacho gi nyinga William Deka lony na en weche tudruok ma dhongere dendo communication and public relations to ajako pere ajawer kanisa kayo atimo tije mang'eny asomo muma weche mamoko bende kamana inya amo kiwako kamano kamana bende kondo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono kama chelo nyakora mo Jwan ka koda Pascal Norbert mabende en jachung weche The Seed magazine oyawre Pascal kendo machiegni Cleophas agoero kamano kuom luonga mondo wawuoye po Francis anan jachung weche gi kisungu wacho ni editor mar The Seed magazine kod Chisa News Africa mar jo Consolata Missionaries Kenya gi Uganda region kod agoero kamano kuom miwa thuolo ni mondo wawuoye matut pontificate mar Pope Francis. Aya, erokamano nyaka mo jangi winjo mano. Koro wadhi mano kiwinjo weche moko ma ojiwore gi kisungu, moko kuom gi wacho Latin. Ana winji gimana achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kaunti karka bende nyakoro mo Jwan an kae kod Sister Jacinta Antoinette oyawre kendo machiegni sister ka iwuok e riwruogno mano mara Franciscan Sisters of St. Anna kosamed ni lwak bate kanyo machiegni. Erokamano Cleophas. Abe kakiseluongano nyinga iluongo ni Sister Jacinta Antoinette Okoth an gi jo migawo miluongo ni Franciscan Sisters of St. Anne ji mang'eny luongo ani sisters malwak nikech nochakwa lwak koro emomiyo ji luongo ani lwak. Erokamano watimo erokamano ni wachopo mondo wach mar Pope Francis kaka osebet papa wa kuom ndalo higni 12. Erokamano ahinya. Yena mana mondo miacha kodi okinyi makawuono ka wachiwo mana neno rapar Papa Francis ipare nade gang'o gini to nang'o. Erokamano Papa Francis wang'eyo ni nyaka nochak bet Pope higni 12 mokalo. Mokwongo watimo mos ne kanisa te to moloyo ne the whole world nikech kata ka nen Pope mar jo Catholic to nen Pope mano ma ok nong'i jo Catholic kende en Pope mane en gi jo Catholic en gi jo Muslim en gi jo dinde moko koro wapare kaka Pope no mok ne en ng'at ma ong'iyo jo Catholic kende lakini Pope Francis kaka
yo ma anawuona wacho Pope Francis en ng'ano mamuol, humble. Ng'ano mamuol. Awacho kama nikech waneno ka higni 12 ma nyocha Pope Francis ntiere e leadership, obet ka oromo gi ji mopogre ok nyocha obed mana ni oromo gi jogo magin mana jok ma ntiere e wacho ni standard moro mamalo, lakini yudo ni Pope Francis nyocha o interact gi nyithindo, o interact gi jok ma the poor, o interact gi the poor, o interact gi nyithindo, o interact gi joma dongo, entiere gi relationship ne nyocha entiere ma oko exclude ji. Koro emomiyo Pope Francis wang'iye kaka ng'ano ma nyocha muol, ng'at ma humble, ng'at ma o encourage ji mondo kik wang'i mana ni jok madongo kende. Kiduong to wang'i ni ng'at maduong' no kende ema inyalo interact go, but jite odwa ni mondo wabed ni jite romre ok wanya bet marom, lakini Pope dwa ni wang'ire kaka jogo maromre. Ero kama na mano mana kama wachako godo Pascal Nobati na mondo mi kabiro iri indi lerno in bende ipare yo machal nade mana kama in bende ni range ongeni kata igni mathoth kata ogithoth ahinya igni mokalo kaka pichni mese bedo ka ahinya chieng' mane yowago papa in machiegni kode beni bedo ka go picha gi sister kae machiegni ahinya do koro kata be ni distance ma ket kaman tie ko sister ka intiere kod papa no chal nade kido ma Papa Francis ng'ama ne en kinde man dio thuolo mara romo kode e tije na masetiyo kanisa ma Jokopere mokwongo ne Jesuits kuma Pope was a noae nen jashirika ma jo Jesuits longo ni jo Kristo akiani gidhulubo wache nade mar jo Jesuits. Koro kana tiyo kod gina yudo thuolo mar dhi Rome, to kana dhi Rome to naromo gi Pope Francis ne wana yudhe mang'eny, but ne an kenda mana I represent Africa. Koro kwa wachopo Rome to an na leo nikech na yudo visa na moleo to koro na chopo Pope ne niga gimoro longo ni general audience wacho ni tich adek. Koro general audience no nego benwa romo kod at but na biro moleo. Koro kana se biro moleo to koro onena to naroko neno gik longo nade opato akala moko mek jo Masai gi. Koro ma chopo to penja ni oseneno ga gima kabila no nikech ne ntie bishop moro ilongo ni Pante kano dhi Rome in 2015 no miyoga Pope Kofiano ilongo ni Maita mano los gi pien mar diel. Koro no neno mago to pejo ni mano be no los gi pien diel. Koro kwa chako wuoyo kamano to kaparo Pope gi interaction manan kode nen ng'ama obolre ahinya, nen ng'at ma nalocho ni a man of the people, ng'at oganda. To nikech nene Pope mokwongo moko oyier kuom cardinals mantie Europe no wuok oko, koro no nyalo neno kanisa mopogre gi jok manentie tingeni no wuok Argentina. Koro ko wuok Argentina ok nyalo wacho ni en piny moro maber kaka nyalo compare gi economy moro ma America kata Britain. Ineno en piny ma pod ji thagre, ineno ntie weche mek kech, ntie jok ma pod gintie streets. Koro nong'e thagruok ma ji go through. Koro ka Pope odonjo kae to nodwa ni kanisa olokre. Koro mineno wan kaka wan jok matin ok nyalo paro ni nyalo chopo Vatican ma rom gi Pope. To nyalo paro kar ko chopo kanyo to chako penja ni do you speak Italian? Owacho gi Kizungu. To ang'ise ni an kata dhok no akia. Alafu kendo chako penjo ni do you speak Spanish? Kendo ang'ise ni that language abe akia. Koro wacho ni I speak little English but the man ng'ama nyalo wuocho Spanish mondo obio translate. Koro neno ng'ato no nyalo neno ni ng'ato ntie gi weakness moro to ok no nyal make you feel ni you are little, nikech ngi Pope ok en mana ng'ama tin, en ng'ama duong'. Koro bolruok neno omiyo waneno kanisa mopogre. Jokopere olokre kendo
wan kaka jok ma wach na decha jok ma gin ordained, jok mok gin pete, bishobe kata cardinals. Koro sani wa understand kanisa matut moingo kaka nong'e kanisa gi chon. Koro apare e bolruok neno gi open door policy moro manoketo ne kanisa. Ero kama na inya. William Decker, angeni kaka Pascal Nobat bende loso, enido thuolo mar chopo Rome. Angeni kata isekalo Rome, koro kine mano biro Kenya ka higa mar 2015. Nodo thuolo mar wuok Kases, Eldoret mochopo Nairobi ka. To in kaka Jakopere, Papa Francis, ipare yo machal nade, neno mari kuome tim kod kido mare kaka Papa. Kama na nyak Cleophas, Pascal oselewo maber ahinya kaka sister wach bolruok neno. To kiduoka higa 2015. Microphone mari kona no lal. Medosa obiabia ka mondo mi olose mana sani sama wantiere kar ka mondo mi wayud neno ni kama entiere. Nitie kumoro kae mani kuno wa kendo mana kanyalo yudo kanyo ka to bange abire sister ngeni koselos kara mara William ang'ayudo thuolo mar winje. To kata kamano nyakora mogo jwang'e wacho ni pogruok mantiere kinda Papa mano John Paul kachiel koda ka Papa Benedicto mar 16, mano John Paul mar 2 kod Papa Francis. Wacho ni Papa John Paul mar 2 ne omedo paronwa kaka oganda gima wayie, iwacho ni what we believe. Ka Papa Benedict mar 16 to ne opuonjo oganda gima omiyo onego wabed kod yie kata wawinj yie wa motegno. Papa Francis ne otang'onwa kaka onego wa believe, iwacho ni en otang'onwa how we believe. Pogruok mabende iwacho ni Papa Francisco obedo godo ka irango kod Papa mamoko. Sister nyayudo mana paro mapiyo e wiye kar kae man mondo mi ilernwa kai opogore kod Papa Benedicto kod Papa John Paul mar 2 e yo machal nade, nikech en wacho ni koro en notimo gigi, wacho ni kako nego bedni wadak e yie mar achiel kachiel. Okay, gimanya wacho kaka Papa Francis opuonjowa en ni aparo ni gima duong' ahinya ma anya wacho en ni nyocha in chakre 2022 mano synodality chakre 2022 and 2024 mano higni adek Pope nyocha ntiere gimiluongo ni synodality, wuotho kanyakla. To wuotho kanyakla ni ka Pope nyocha chak okele e kanisa no nyiso ji ni kaka wanyalo wuotho kanyakla. Nen gima tek kane ji ochako higa mokwongo ji ok ne winj maber ni to wuotho kanyakla ni onyiso nang'o, nikech maybe samoro nyocha waparo ni wawuotho kanyakla, lakini ka koro nyocha Pope chako pimonwa kaka onego bed ni wawuotho, onego bed ni wawuotho nade, maybe mane gima how do we do it, onego bed ni wawuotho nade. Koro gini oketonwa kuom higni adek mondo mi ji understand ni onego bed ni wawuotho kanyakla, kata in ja padri, kata in ja sister, kata in ng'at ma okobedo ordained, kata in nyathi, ntiere kaka wanyalo wuotho kanyakla achiel. Moki iketo ubaguzi ni an kan ja sister to Decker cha oked ja padri akete aside. Koro mae gima notemo nyisowa ni ere kaka wanyalo wuotho kanyakla, synodality. To an gipacha wuona wacho ni agoni Nyasaye erokamano ni Pope Francis owuok ka wuoth mar 3 years ni orumo. Otho ka process ni orumo, nikech ka ji nochake ok nwa winj tiende maber. Lakini bang' higni adek koro sani kanisa nyalo wacho ni Pope opuonjowa kaka onego bed ni wawuotho, kaka onego bed ni wa interact gi kila ng'ato. Nikech kila ng'ato wach ni ntiere gi maber minyalo nyisa, ntiere gi maber ma ng'at machielo nyalo nyisa, to kar kaw mari mariwo gi mar ng'ato ok anyal wacho ni mara kende maber. Koro ma e gima Papa onyisowa di
mae kako nego benua wuotho. Ero kamana ahinya. Ilero makaranga duogiri kendo igona ni William Deka Mario Selosi kendo koro sani mosko mana timre mana rinyi samoro ni loso ojo kora chuonyo ko winjo gime wacho. Ero kamano ni resa kumweche madongo mane Pascal wacho kai ngeno seo mogi pako wuone. Osipega mang'eny denda ni mtoto misa machon. To wach mtoto misa machon no miya thuolo igalfa hiyo gapaga beach. Dineno Papa Nairobi Kasarani to kendo gima paro maduong' mogik kane otwak gi ojende kata roweche no wewi ratiro mar ojende kendo anya paro malong'o ka Papa nyisowa ni un ojende un gi teko munyalo timo gik mang'eny ma kubiro riworu kanyakla to unyalo loko kaka itayo chenro piny mangima kata mana e pinyu kae kendo eno ko chako duogo wacho wechego iga mokalo kane ojende kedo ne ratiro especially e wach mar osuru manicha bunge okelo but also gimanya paro maduong' ahinya kuom Papa ki yae weche ma sister osewacho kata Pascal wach bolruok inya paro ni Papa ne ng'ama ne kedo ne ratiro mar dhano kabisa jomodhier gi jomotue gi joma tuo gima eklesia wacho ga pile chande to Papa eno wuon nwayudo ni he's living the life kaka kisungu dendo emomiyo Papa ne nyabiro kata kobiro Nairobi kae to makal mondo dhi Kilimani olos gi joma ni godo tinene ko dhi Kangemi to wuoyo gi jomodhier to nyiso gi ni ang'e chandruok ma un godo inya paro kendo banka no ya Kenya kae iga maluwe iga 2016 jokopere chieng tich ang'wen matakatifu wan ga gi sama jadolo luoko TNG to ji noneno gimopogore kabisa mane poko timre Papa wuok ochako luoko tiend ja Islam oluoko tiend ja Hindu ochako luoko tiend ng'ama notwe moya Italy konyiso ji ni ati wate waromre gima ne sister osewacho kae ko aneno ka ne ng'ama ne kedo ne ratiro mar dhano odwa nyiso wate ni waromre to ko wacha otemo time Papa kendo ne ng'ama kedo ahinya ne riwruok mar dinde inya paro wawacho ni ene Papa mokwongo modhi in the Asian Peninsula mano kizungu maduong' modhi oromo gi imam ka gitemo wuoyo ewi weche mag joma kisungu dendo ni migrants jomodar ama jomotich oko kuonde gi magidare so ne ng'ama lich ahinya to kendo mago wanyalo lero kapod wadhi mbele kama nero kamana ahinya kendo lero wacho ni kisungu kubwa direta pod temo paro wach peninsula chane so me geography so me history kama tiere karka githoth ahinya Pascal ntiere ting ma nomedo dhiro ahinya ne joma tindo ikinde ma wantiere higa mar 2015 ahinya kano lemo piny Kenya nikech nok en piny Kenya kende wuok out dhi Uganda dhi e piny mar Central Africa Republic kendo otene achiel ne ojende mondo ojende otim gimoro achiel mar ojende nomedo thiro bende weche maga iwacho ni akwede mag dhoudi kata weche mag tribalism mantiere karka weche mag mibadhi ikinde gi duto nyaka sani iparo ni Papa kamoninde omorgi kama piny Kenya ntiere sani okapar ni Papa Francisco kumoninde omorgi piny Kenya sani nikech William Deko mulo matin kane wan gi wacho na lecha protest matin weche usuru higa mosekalo to Pope no wuok makendo o address roere to ngiso gini jodog chien matin to jo par gima no ngiso gi kano biro kae e higa mar parayo ga Parga Beach to ngiso gini no wacho gi kisungu ni corruption is a path to death kendo chako nuoyo ne gini wan kaka rowere wan gi teko mar loko piny but
gimomiyo ok wanyalo loko piny ni ok wariwre ineno kila ng'ato wuoyo e kona mare kila ng'ato nigi idea mare mopogore but ineno ka en odwa ni jobi kanyakla wan kaka yudhe wabi kanyakla to wabed gi agenda achiel manyalo loko piny to kapok adonje matut e penjo mipenja nono tadwa na aler matin mondo wang'e ni Pope Francis en ng'a nise penjo ni compare Pope John Paul II Pope Benedict XVI to kendi chak compare Pope Francisco koro ji adek gi king'iyo gi gin jok man opogore kichako analyze kanisa to nego beni ng'iyo ni papa gi ne gi yakanye kineno Pope John Paul II no wuok Poland mano Europe king'iyo Pope Benedict no wuok Germany mano Europe king'iyo Pope Francis owuok Argentina king'iyo Europe Poland gi Europe osebedo ka oro popes mang'eny osebedo ka wuok Europe but tie gima kendo pogre ilongo ni akiani wacho ni intellectual understanding of the church margi kaka ging'e kanisa beno pogre emineno ka ng'ato wuoye e Pope John Paul tiwacho ni nopuonjo ji the what nikech obiro ka ne nitie gimoro niluongo ni Second Vatican Council noluong gi Pope John the 23rd ma ena document moro ma pok nobedo implemented e kanisa koro kan obiro to ji pod ne kiania document ni wacha koro John Paul ko biro to koro chako lero ni ging'ena enang'o lakini ok nong'is ji ni the why question ok no answer koro ka Benedict ji wacho ni was a scholar ne ng'at mane gi understanding matut mar kanisa koro kineno kata ndiko mek Benedict en ndiko matut ok enena weche miwacha to ji dhi mbele en onyalo kawo document mu explain why do we believe ineno ang'o miyo jokopere gin jokopere tang'o miyo nyaka akia kaka nyalo wache malong'o mondo wuogi the why question Pope Benedict ne answer to gima notame ne en ni ere kaka koro waseng'e momiyo wan jokopere wang'e momiyo wan gi yie lakini ere kaka wanyalo keto yie tim koro wan kaka jo Afrika kendo king'iyo gi kuma Pope noa iluongo ni South America ngima wao kopogre ahinya experiences wabio kopogre ahinya koro ka Pope Francis biro to en kaka wanyalo we can live this faith koro biro explain nikech notiyoga gi yudhe to Pope Francis kata kapok obet Pope en ok notineno kineno e kanisa wakai kineno mtokni ma watiyogo gi mtokni madongo ma jokopere kineno udi ma glory kaka deka wacho ni glory kineno udi ma jowa odak gi udi madongo to kineno Pope Francis kendo nobiro gi approach mopogre enokoni ma okeyo monego beni wadhi watiyo ne jok modhier jok ma migrants iwacho na dicha modar to kineno ngima wa gi gima kaka jok ma wasavu ok inyal compare koro neno ka Pope Francis biro to Pope Francis wacho ni iye wani onego beni en iye ma jogi te kabire kila ng'ato feel welcome ineno koro eno nikech kanisa ma kopere mar Catholic en kanisa mar tradition mar chike koro ko biro to koni kik wang'e chik kende en kaka wanyalo kelo ji te emino ka yudhe koro donje to koro Pope Francis nong'e maber ni mbele kae lokruok ok nyal biro e jok madongo iluongo ni elders kata awach kata ni bishop wa mantie nikech gin noket gi bishops ka gin kanisa ne nitie e chike gi e traditions gi koro mondo gilokre ok yot koro generation mane manyalo lokre en mar youth momiyo noluongo gi machiegni nikech kanisa mabiro ni kanisa ma mbele dhi bedo kanisa mopogre en kanisa mar Deka en kanisa mar Pascal en kanisa mar Cleophas en kanisa mar
Sister Jacinta kae. To wan jok makoro wenge wa osetimre nade? Oseyawre. Koro mane kanisa makoro Katholiko ochin. Koro ji nyaka paro nyaka yawre. Erokamano ahinya. Nyakoro mogi jwang weche gi thoth ahinya. Penjo mada penjo sister kae. Ne watwaka e office kae kod achiel kuom jokopere. To wacho ni kata barua mane Paulo ndiko ne nondiko ne Jo-Korintho, nondiko ne Romans, nondiko ne jok mage, kendo kama gintiere karka. Barupe ma Papa obedo ka ndiko e weche mopogore opogore. Ponono wadhi neno barua moro kawuok, barua mara Mtakatifu Francis ne Jo-Kenya. To barua mar Jo-Kenya ni koro kuchopo. Ada ni losi higa mara 2015 ne ntiere weche maga Laudato Si. En gimoro ma bende chiegni kodi ahinya kalure kod nono matin mana yudo kalure kod weche gi mag tiegruok bende. Kitemo rango gi matut, iwacho ni en oboke ma bende kanondiko ne en mano mar neno na dieri olok kaka irito alwora kendo bero chal mar kor lwasi ne Uganda mathoth. Kenya kale midhiero machalo kamagi. Dipare gang'o oboke wanoweyo mas nyaka sani Uganda mathoth luwe moting'o nyaka jotend kanisa. Oboke, oboke ma Papa nondiko no iluongo ni Laudato Si. Kendo Laudato Si nyalo gi dholuo. Kik lok. Laudato Si en bugno ma Papa nondiko mondo nyiswago kaka wanyalo rito piny, kaka wanyalo rito environment generally, environment, alwora mar kamwadake. To ang'o momiyo Pop nondiko barua ni kata nondiko bugni? Mokwongo kapok wacho gimomiyo nondiko bugni, bugno kapok nondiko higa mar 2015 moyudo ka en higni 2 e kom. To nyiso ni kapok obet e kom no, nikech ok apar ni noneno mana gino kosebet kosebet Papa. Taparo ni noneno ka piny ji ok take care of environment maber, alwora margi ji ok take care maber. Koro barua ni nondike, to mokwongo nondike ni ok ondike ni Jo-Catholic kende. Nondike ni ji te, katibed ja-Muslim, katibed ja-SDA, katibed whichever denomination. Pop nowacho ni ji te kila ng'ato mondo ong'i alwora mar kamodake. To gimomiyo nondiko barua ni en nikech wasewacho kaka Pop ne ntiere gi en gi connection gi jok modhier, the marginalized. To kondiko buge no kidhi misomo, jok mosesomo bugno ntiere kaka okelo o-connect, oriwo gimo ere kaka ka I take care of creation, ka ing'iyo alwora mar kamidake, ntiere kaka king'iye maber to jok machandre, jok modhier ok bi chandre. To nikech ang'o wacho kama? Nikech iyudo ka environment wa bedo polluted gi samoro machines moko madongo mitiyogo e factories gi pollute environment magwa. To machine go king'iyo ok de pua ema tiyo kodgi, ok gin jok modhier matiyo gi gigi. Ibiro yudo ni gin jogo mantiere go to maloso pesa. Koro the more magitiyo gi gigi, to gigi affect chando jogo ma ok nyal, jok mok nyal, nikech gin gionge kaka ginyalo prevent. Onge kaka ginyalo temo mondo gigeng' ni kik gibed polluted. Koro e barua mar Papa ni okwayowa ji te mantiere piny, okwayo ji ni kila ng'ato ichak gi in iwuon. Kapok idhi ng'ato, chak in iwuon. Ere kaka inyalo ng'iyo alwora mari? Ere kaka iwito kata takataka, gik moko ma kata iywe ot, ichamo gimoro, iwito gini kure? Ibiro yudo ni ji moko kata modak machiegni gi nam, gibiro ting'o gigi to gidhi wito kure? E nam. Wigi wil ni e nam kucho kama gidhi wite gigini, ji moko tiyo gi pigno ema gimodho, pigno ema nyaka
dhok gimodho, diek gimodho, to ok ging'i mano, gin ging'iyo mana ni gik moko nosechamo, gik moko nosegolo e ot, odhi wito kucho. Iyudo ka samoro ng'ato ji moko wuok to dhi kata e pi kanyo to wang'e gik ma ji moko nya timo e pi kuro. To gigo ketho ngima mar dhano, ineno. To ka in ng'at man go, we wacho ni the rich, you will find how you can prevent yourself, to the poor ok nyal. Koro Papa kwayowa e bugeno, machakre no ndik bugno in 2005, ntiere migepni mang'eny mosebet ka timo gik moko mondo mi ginyis ji awacho nang'o, ginyis ji gima onego gitim mondo mi ji o take care of the environment. Koro mano e gima Pope nyisowa, to aparo ne gik mondikogo ok gin gik marumo sani. Ka ji odhi mbele gi timo gigo, aparo ni bang' higni moko mang'eny, maybe akia ka piny biro lokre mondo wabed gi good environment, but mane gima otemo. Ka, okay, Pascal nonyiso ni ndalo moko nodhi Rome, to kidhi Rome, aseromo gi Pope Francis, aromo gi Pope Francis diriyo, aromo kode Rome, taromo kode ndalo moko nodhi South Sudan, naromo kode South Sudan, aromo kode Rome. To kidhi Rome, kidwa ng'e ni gima Pope Francis wacho be otimo. Kidhi Rome, nitiere kamoro miluongo ni Vatican Garden. Akia ka you managed to reach Vatican Garden. Kidhi e Vatican Garden koro ineno gimiluongo ni Laudato Sino koket e tim. Nyiso ni kidhi kama iluongo ni Vatican Garden no opidh yien. Nitiere kaka environment mar Vatican Garden opogre gi environment man kidhi oko. Nikech idhi yudo ka nitiere fresh air. Kidonje iye kanyo, fresh air, nitiere ji take care e puodho, lum olos maber, iyudo ka en very clean. Kidhi oko, iyudo ka nitiere pogruok. To mae gima Pope temo nyisowa ni gima wacho no tim. Koro be kaka nonyisowa ok ondika kende, ondiko to timo. Koro kata sani, kata ka otho, to waduoko erokamano ni Nyasaye ni kata gik monyisowago ok owacha, owacho to timo. Koro mane gima nyawacho, wacho Laudato Si. Erokamano nya. Kenya anya medo mana matin, nikech wach ma sister lero no en gima wabo paro kuom higni mang'eny. Kata bed ni Papa osenindo, apani higni 100 mabiro en gima ibo par kabisa, nikech Papa ne en ng'ama neno mbele, to ineno mbele no bochako duoko wachien. Hii penjo ni Laudato Si no wanya translate, wanya wache gi dho ngere, kata wanya wache gi dholuo. Gi dho ngere en praise to you, be to you Lord, donge? Tiende ni poch gi pak mondo dog ni in ruoth. Poch gi pak odog ne ruoth nade? Kar chakruok kane Nyasaye ose chweyo gik moko te, mochweyo dhano, to omiye gigo te alworane ni mondo mi dhano orit gigo te. To alwora yo sister osewacho kaka owinjo bed ni warito alwora. To gimomiyo gini bobedo wach ma pod wabo neno ndalo mang'eny. Sani king'iyo koth chwe, mondo mi bi e studio kae koth ogoyi sikwok, to chieng' be rieny mar atari. Kawuono koth chwe kapok imako mita mar koth, to chieng' oserie. Dho ngere dendo ni climate change. To gik ma kamagi kok wakawo mwakete chunywa, wanyalo bedo ni waweni magi gik ma wataalamu wacha jo science wacha. Tino ka Papa kosekele mokete puonj ma kanisa, manyiso ni dhano kawo to kete chunye, tineni an kaka ani owinjo bed ni arita alworana. Emomiyo kendo koineno ni Papa ma en jadolo kendo jabiskop ma Roma, en ng'ama okawo puonj kanisa e yo mopogre. Kabisa king'iyo puonj ma eklesia, ibiro mana kanisa tisomo ni muma, to walero mana wach kama muma wacho. To ko Papa chako kawe to kete kaka idak, mondo mi ibi neni wach ni omaki. Nikech an kaduoki chien mi neni kar chakruok Nyasaye nochweyo dhano momiye gigo te, opone ni rit magi. Ko kakete in the current context, kaka wache gi Kisungu, ko kakete piny masani, to kinya neno ni ma wach mowinjo bed ni ikawo ikete chunyi kendo idak God. Erokamano.
Erokamano ahinya. Ilero kanyo yo makare gino mane sister olero karkata. Koro penjo ma kelo kuomi kata waduto wadhi bedo thuolo mar rango penjo ni en kotenore kod ngima papa chenro mag nyayo kwe kane nitiere piny mar Sudan ma milambo kaachiel koda ka kwayo mosebedo ka oro ne pinje mano mopogore opogore, piny Syria, lweny mane nitiere Gaza, piny Ukraine kod Russia ka gintiere kod lweny osebedo e okang' manyime ahinya mar lando kwe ne telo mopogore opogore. Bedo ni onyalo bedo ni okwayo jotelo mawuok e pinje mantie kod lweny gi deka dipime e yo machal nade koda yot ma nitiere godo ne chopo ne pinje maponono nitiere kod midhiero mopogore opogore magikale. Ojatelo makata kano yudo jofwambo kakadho kata kokadho jofwambo en ng'ama ne nyalo loso kod jofwambo mayot. Iwacho ni nitie jotelo moko makata kwadhi e misa chieng' Jumapil wacho ni Father dong inyalo miyowa statement matin ka bang' wacho ni adhi e misa moro St. Margaret mar ranyisi kowuok kodi kama chielo wacho ni en mane ng'wech to Papa Francis ne chiwo thuolo ne jofwambo ute fwambo mopogore opogore kok onyalo loso en gi jogi mane loso e loe ahinya kotene kod gigi achiedh nade momako pinje mopogore opogore ahinya mag lweny. No, ilero maber kabisa Cleophas, kendo ilero weche ariyo. Wach nyayo kwe, to gi wach loso kata tudruok ma wach man ahero ahinya nikech mano be oluwore gi kor katija. Gimomiyo ma timore, wanyadok chien kabisa. Papa Francis kane pod wang'e kaka jabiskop, Jorge Bergoglio kane pod en jabiskop Argentina. Ne en ng'ama be nong'eyo siasa nikech ndalogo kata kindego embe ne e chuny wachno kata piny ka kwaneno weche siasa ok inyal pogo gi dini. Kendo koro en ng'ama nong'e ni siasa dhi kod mane. E weche siasa king'iyo nitie ga wach ma nyayo kwe, but at the same time kine siasa nyaka ilos go oganda. Koro ineno ka gino nodhi okete ng'ama ong'e loso kendo nyalo loso mayot kendo nyalo loso piyo. Seche moko jomoko wacho ni gini ne miyo kata jok motiyo godo seche moko pek ni magi jofwambo gi keyo ka okalo papa ok bi tamre loso kodgi. To kose loso kodgi seche moko ng'ato nyaka kawo wach mowacho no to dhi miye meaning mopogre. Wach nyayo kwe be wabo yudo lokruok be en gima nyalore. Apani wach nyayo kwe en wach matek ahinya e kinde gi eki king'iyo kuonde misewacho Syria, Gaza kendo gin gik ma ji ok wach mayot. Sana sana ka in ng'ama nie siasa kata ka in e telo mar kanisa gin gik ma wacho tek. Kinde mang'eny ji dwani giwach weche maber mamoro ji, to papa nong'e ni moro ji seche te ok nyal konyo piny. Emomiyo nyaka iwach weche matek go, especially sama ko idwa wache wach loso kwe kendo pinje misewacho go. En waneno ni osekawo the initial step progressively, tiende ni mos wageno ni weche manosechako wacho, ji manosechako riwo, kwe manosechako kelo en gima wabro neno, ok en gima ineno odiochieng' achiel ni kawuono akelo jok madhawo dichiel to wacho ni un kelo kwe to uweyo dhawo that same day. En gima ineno mos. Koro wan gi geno ni tich manosechako e nyayo kwe wabiro neno e pinje mamoko. Kisungu wacho ni he has planted the seeds. To ka in ng'ama osepidho kodhi, dong koro irita mondo kodhi no dongi. Wang'e ni kodhi no biro dongo kendo biro nyak kabisa. Erokamano. Kamedo matine gima deka ne wacho gi nyayo kwe. Example maber manyalo chiwo gima Papa Francisco setimo, anyalo kawo pinje ariyo. Noa Kenya diere go noonge gi koko mang'eny, norwake maber kendo ngini gini notimre maber nikech jo bishop nodhi gimoro iluongo ni Lamina visit. Ne gidhi Vatican April, alafu popo biro Kenya November. Koro noseikre noseng'e nyaka ground chal nade nikech ben kama riek ok nen inyalo ne kamae to opimi kare biro Kenya mana koseloso ground koseloso ground ong'e kaka piny ni chal. To kendo ne gima ber nikech ker marwa ben oyudo ka en Jakope. Koro oyudo ka gik moko ne dhi mayot. To owuok Kenya alafu dhi Uganda. But mago ok ne limbe go ok ne gin important. Kuma no dhie mane
important ahinya ne na Central African Republic. To pinyno nigi weche mang'eny. Kwe onge kuno, jogo ne dhao for a very long time. Koro ka Pope no dhi to no kwere. Ngeni ng'ama kaka Pope en kaka ker. Koro en gi protocol. Inyalo ng'isi ni kai watambri ni kikidhi. To meni anyalo wacho ni seche moko Pope Francis ne ng'ama be wang'o kolo kudho, lakini wang'o kolo kudho gi maber. Koro kane jogi ng'ise ni kikidhi en okoni adhi. Koro kano Oland Bangui to chopo Bangui to mano capital city mar Central African Republic. To gimano timo mano buogo jite. E kanisa wa kai sani wantie gimo luongo ni Jubilee. Ntie Jubilee ama wantie sani ni ordinary Jubilee. But higa mar 2015 nen extraordinary Jubilee year. Koro Pro Francis no dio ya cathedral mar Bangui. To kichako Olia giniluongo ni Holy Door, jokopere nyalo ng'eyo nikech nitie Holy Doors mang'eny sani e kanisni mopogore opogore. To dio ya that Holy Door of Mercy mar cathedral mar Mary of Immaculate Conception Bangui kun. Ka ji osetamre motamre ni kik odhi. To notime kama nikech pinyni ne nitie tulo mang'eny. And nodwa ni ji one gimoro mopogre kai. Koro kodhi to ogo against president nikech kiyawo that door of mercy onego beni yawe kan yawe Vatican, St. Peter's Basilica kuma koro oninde mano yawo higa aparo ni higa mokalo December higa mokalo. Koro yawe tiyudo ka koro jofwamb weche koro kila ng'ato ng'iyo Pope Francis to penjore ni to jamani wiye ber ang'o miyo owuok Rome to dhi oyawo dot Holy Door mopogre e piny manigi weche mang'eny ma ji ok winjre, siasa rach, lakini neno ka Pope Francis ne iwacho ni missionary jakwath mane dwa bedo gi suya mar rombe. En no bolre ma kata ka sani obiro studio kae to dwa no obed kaka ji nitie. Country moro manyaki ne gima notimo mopogre en South Sudan. Kano neno ka Salva Kiir, Riek Machar, jotelo madongo ma South Sudan dhawo ok winjre. South Sudan pod en country matin, en piny matin ma eko yudo independence 2011. Ji ok winjre to oluongo gi Rome e seminar moro matin. To seminar ni notim gi japadri moro iluongo ni Father Bator. Osetiyo Kenya ka for a very long time. Tineno ka seminar ni dhi mbele to Pope Francis chich ni jogi pod ok dhi winjre. Nikech South Sudan kata sani pod nitie koko. Kata Riek Machar no sani awinjo ni nitie house arrest. Pod weche nitie. Lakini poko muoch kaka no muoch choncha. Ineno. Koro Pope Francis no dhi mobolore. Mogo chonge piny. Awacho ne kissing gidhulu kora ngawacho ne nyodho. Onyodho tie jotendo. Ng'enyo ok yot. Koro wach ni Ruto biro kae koro kaka koro ne weche tek diere moko cha. To koro Pope Francis obiro to dhi onyodho tie Ruto ng'ise ni ba wadwa kwe. Koro onyodho tielo gite onyolo tie Salva Kiir, Riek Machar, gintie mama moro kanyo ne ntie be ne vice president. Jogi te mo ngiso gin wadwa kwe kanyo South Sudan. To ngiso gin yani doguru koro e piny abo biro limo. To 2023 to this South Sudan. Kendo e nyasi maduong'. Kendo chako nuoyo negi. Nyo ang'o watigna wadwaro kwe. Koro neno ka sani South Sudan noketo South Sudan iwacho ni a lens mar the international world. Koro kila ng'ato ng'iyogi. Jamani obolre ma onyodho tiendu. Udwa kelo kendo chako kel tulo e piny. Sini oka koro sani gik moko timre lakini they are trading carefully. Kila ng'ato dima mos. Come on. Ero kama nanya ngene kanga duogo yudo Pascal Kachel koda ka William Deka anga duogo yudo wach marumo gik sa achiel man ga wona ten ga ko ng'eny ga koro yo to pala to se marumo kama tire karaka ngena da yudo pat sister to sister ntiere gik mathoth ahinya ma walosi ahinya ukinyi makawuono to ng'ato koro penjre ni ero papa osetho odiochieng' makiny ntiere alama no mar ik mare kanisa kopere dong kochung' e yo machal nade to girango mbele gigeno mane ahinya kama ntiere kar kae.
mano bende ka gimedo anget kanyo wach mari mogik ka watieko. Wach mari mogik ka watieko. Okay, kanisa ma Catholic sani wang'eni waywago Pope to wate wang'eyo ni kiny en chieng' Ngeso to kanisa oseketo ni kiny waike Pope. Nyaka nyocha Pope tho chieng' Easter Monday, nyaka chieng' mwaboyude Pope manyien, wawacho ni the seat is vacant. Waonge gi Pope, en empty. To ka en empty ok nyis ni church ok dhi mbele. Ntiere ji moko ma kaka kanisa, structure mar kanisa, ntiere ji moko ma sani kata ka Pope onindo to kanisa omiyogi teko mar running daily operations. Ntiere kaka gik matimre ma pile pile onego ntiere kaka gine ma ging'iyo. To koro sani ka kiny waseiko Pope to wantiere gi gimiluongo ni 9 days novena cha 9 novena nyaka dholueny novena mano kikilokre bas mano klokre bang' ka waseiko Pope ma waiko kiny tarika 26 koro from tarik 26 wan gi 9 days mag lemo mar novena. Every day ntiere misa mitero mar Pope to 9 days go korumo ndalo chiko ka watieko ndalo chiko go ni to koro cardinals ntiere cardinals ma wuok the whole world to gin cardinals ma jo higni boro kadok piny te mantiere in the whole world onego bed ni dhi Rome onego bed this period kaka during 9 days go ndalo chiko go onego bed ni gi travel kila ng'ato temo mondo travel ochop Rome. Koro bang' ndalo chiko go ichako gimiluongo ni conclave of the bishops. Cardinals gi dhi e romo mondo koro oyier Pope machielo. Koro gidhi bete bura to gilemo mondo mi giyier ni koro ei gi kanyo ng'ama koro dhi bet Pope. Nikech e kanisa ok wawach ni ing'e ni ka wach ni in e school to untiere gi head teacher to un gi deputy. Unyalo wacho ni ka head teacher ni owuok kata head teacher otho kata head teacher obedo transferred otere school moro tinya wach ni koro deputy okaw school odhi mbele. To e kanisa ma Catholic koro itimo yiero mana kaka wach ni sani e Kenya ka gimoro timo Ker Ruto to itimo yiero donge. Lakini koro Pope idhi tim yiero gi cardinals. Koro gidhi bete bura to gilemo to bas giyiero. Koro wan warito mana ni to ng'at ma giyiero no dhi bet ng'a gi kanyo. Mane gima warito sani mabro chakre bang' koseyik Pope. Koro wachna mogik ka koro watieko. Adwokero kamano ni Nyasaye kuom miyo Pope Francis ngima kuom higni 12 ma olidgo kanisa. To gimoro achiel madwa wacho ni Pope Francis kanoyiere noyiero nying mar Francis. To kanoyiero nying mar Francis higni 12 gi ka ang'iye Pope Francis has lived the life of St. Francis manoyiero. Nokawo nying mar St. Francis mar Pope Francis bang' jatakatifu miluongo ni Francis of Assisi. Francis of Assisi ne jatakatifu ma ohero jomodhier jogo ma ji ok oandamaina the marginalized gini mane gima Pope Francis of Assisi ne ng'i ahinya. Then Francis jatakatifu Francis nohero kelo kwe e kind ji kendo Francis ne en ng'at ma ng'iyo environment ma wasewacho cha alwora mar kuonde mwadake. To ka Pope Francis nokawo nying ni emomiyo wacho ni mai wachna mogik. Ka Pope Francis nokawo nying ni kanoyiere 2013 up to now adwa wacho ni oluwo ngima mar Francis manokawo cha almost most of the things otimo. Taparo ni mano e kaka nya wacho ni Pope Francis oluwo ng'at manokawo nyinge books manondiko wawinjo ko samo ondiko gi to wacho ni
owinjo ka obedo influence gi Francis of Assisi mano ka onyinge koro wadwoko erokamano ni Pope Francis for carrying on the legacy of St. Francis of Assisi. Thank you. Erokamano ahinya Sister Jacinta Antoinette. Adaka wach mogik kuoma Pascal Nobat kata tie kama kendo. Pascal, thuolo ma omiyo osirumo. Kendo osirumo mabor ahinya gi dakika 2. Koro tie kode maber. Sasa. Nikech sa ada wacho ni wan kaka jokopere wabed mamor. Kik waywagi. Nyasaye nomiyo wajakwath malong'o kendo jakwath maber. Jakwath moyawo wang'wa kaka jokanisa. Moloyo jok ma wacho ni ok gin jokodeni, jok moko nindo piny ma wacho ni momoka lewigi kaka ji wacho machon. To nyiso ni ng'ata mantie kanisa kae, ibed ng'ama mama, ibed ja youth, ibed baba, kata okin ja padri, kata okin ja bishop, kanisa nikech kosetisi wate wachal nade waromre. Koro gima popo timo maber ni oyawo wangwa. Koro the next steps makoro wanonego bed watimo kaka jokopere ni watem understand ni ang'o mane Papa Francisco dwani wadag nade e ngima kaka wan jokopere. Nikech koro gimora mora nitie mbelewa. Osea okendiere machon mane gimora mar kanisa nitimo gi Latin. Sani kata nitie muma wasebedo somo muma gi katekisimu gi dholuo. Koro sani osea wang'wa. Koro wane kaka wanyalo timo nade, wanyalo dongo yiewa. Erokamano ahinya Pascal Nobat. William Deka wacho mari mogik. Wacho mogik en midhiero. Ang'eni sa osedhi. Tich abich matakatifu ne en tich abich mokalo. Kendo midhiero ni tich abich matakatifu ne ma wane gi lemb Jokristo maduong' mogik. To elemono walemona eklesia, papa, jobiskop gi jotend kanisa, jotend piny, jomodhier, jomasandre, to gi jomoko yie wach Nyasaye. To lemone papa lemo mar 2 ma ji te jokatholik te bilion 1.5 nolamone papa ni mondo Nyasaye otaye omed tayo eklesia. To Nyasaye riakone kendo heche oluongo papa. Mano en midhiero mar mor kabisa ni kwase lemone papa to dhi okawe. Koro mara okena ina rapar lakini en kwayo ne oganda maneno Ramogi. Ibedni jakopere okin jakopere. Ka papa osenyisowa weche mabeyo ma sister wacho kata Pascal Nobat. Dak yo maber, muolo, bolruok, kendo hero jowadu. Mano kine ka ena jatend kanisa. Mano ng'ama ne nigi wuoth kendo wuotho kodwa malong'o. Koro wambe wakaw mae mana kok en kata rapar kende lakini en jiwruok ne waduto ni mabe ngima ma wambe wanyalo dak. Kamano. Agoni erokamano ahinya. Aparo chieng' tich abich no kaone kanisa of Our Lady Queen of Peace South B ni lamo no mar 2 ne Papa Francisco. Kae to chieng' wuok tich kanye kama Nyasaye bende nokawe. Oko Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Agoni erokamano ahinya. Nitie ote mondo kama thoth ahinya. Daniela Koko wacho kama twagno waloe maber ka wano Yugis kendo jokopere go owuoyo maber kuom papa. Nyasaye mondo mi ogwedhu duto. Erokamano kuom twak mutwayo kawuono. Winje kod jodala duto ka wano Yugis. Med kelonwa twak mabeyo machal kod mano. Mama Teresa Dhiambo kani Kisumu Nyalenda wacho no yawre ahinya aoro mos ahinya ne tho mar papa wa ma jokopere. Ramogi chendo koni mos na deka kanyo. Nitie ote modonjo kar ka wuok kuom Sister Lawrence Sila. Facebook auluongone Tina Christian. Happy to see our own Sister Antoinette kachel kodaka my friend Totomisa Machon Mananga. William Deka mos na ke kanyo. Pius Ellen watching, very proud of you Sister Antoinette. Be blessed and keep the candle burning. Wan kaka jokopere Ruth Matthew Cheng wachoni wawito jatelo maber majambola kendo majahera wapime mana gi Archbishop wa Nairobi ka Philip Anyolo. Wachoni yudo papa machalo kode nyalo bedo matek. Kata kamano wageno ne papa midhi yier dhi kawo ranyisi mar tende to kaber to bede maber moloye. Lamo ni wayiere papa ma pod tin kaber to bede early 70s kanyo. Wan mana maujaji wa matumaini. Wako Nyasaye mondo oket chunye kama ukwe aloto akano moja inako. Erokamano nya kuom ote mari gi ote machielo modonjo kar ka. Sister Veronica wacho kane parne Sister Antoinette ni aluora
Oteno lal kendo ka watene parne environment na luora aluo chenro achiel kachiel Cedric ntiere karka ntiere Austin Oduor ma St. Hilda Gadukwaya South B oluo chenro kachiel kodaka Sylvia Sale Masi aka Twajuka Twijuka maluo chenro kachiel kama na ina kumote magu kulo chenro okinyi makawuono wasomo gik mathoth ahinya ang'eni chimoro wido thuolo mar mondo matwagi kendo wakono oganda ni pod wantiere kod Cardinal John Njue awacho ni atiene emeritus mar Archbishop tiende ni pod ok en cardinal pejo no anya bedo kuom saa achiel ka wadoko kar achiel luongo jadolo Pascal Olevi malongo erokamano nya William Deka jalonyo weche mag tudruok achiel kod ka jachung weche mar The Seed Magazine erokamano nya Pascal Nobat kombedo kod achiel kachiel kod ka Sister Jacinta Antoinette erokamano kombedo kodwa ka jakanyo mar Franciscan Sisters of St. Anna mabende ntiere weche mag tudruok mag jo Amasea mino kado thuolo mar kono Amasea winyo kama duongo bedi mar Amasea kara Amasea tinya kar mar tudruok nyakor mujan giduong kendo githoth agoni erokamano ahinya aweye lwet Solomon Atito Kafaya okelno chenro mara ng'ejo thumbewa natayo kinyi makawuono ang'aduogo Sadek e chenro mar mbako romo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Chisango wamede romo gi TV gi chenro mamoko riti masani